Manen jatend piny Uhuru Kenyatta masani otelo ne riwruok pinje Afrika maluwo yiero mar Afrika ma milambo noyuore stend golo duoko mar ombulu mar Gallagher Convention Center e boma ma Johannesburg. Kane oloso kod jofwambo, oyango mor mare kod jopiny Afrika ma milambo kuom horuok bang' deko e chenro mag ombulu kaachiel gi midhiero e moko kuom okenge mag yiero. Nojiwo jopinyno mondo omed hore kendo ket geno ne kuom duol mochung' ne yiero IEC. Kenyatta nonyiso geno maduong' ma godo kuom duol mar yiero IEC komedo wacho ni en gi yie ni duoko mag yiero ibiro makare kendo mobagi e yor demokrasia. I want to thank the people of South Africa for their patience and forbearing despite the huge delays. And my hope and prayer is that democracy of South Africa has been the pride of Africa for these years, will continue to show us its strength and maturity as we move forward. And we continue to ask for patience as we wait for the results to come streaming through. Whatever problems may have been, I am sure it will come out in all the different reports that have been there, all the issues that have appeared. And we have confidence that the Electoral Commission will rectify these